Kawadhi nyime ni ji ang'wen owito ngimagi e masira mar apaya e gwenge ma Muhoroni otieno manyoro ka ji adek nowito ngimagi kanyo to machielo owito ngimane ka iringo kode e od thieth. Masirano notimore tok gari mane giidho koa Bondo tuomore gi trela otieno manyoro e apaya ma Londiani Muhoroni. Watudore kod jafwambo marwa David Abonyo ka entiere kar thieth maduong' mar Jaramogi Oginga Odinga kama moko kuom joma oyudo masira kata kuma joma nyoyudo masira koro yude thieth gi e kindeni. Achiel kachiel wadwani mondo mi watudre kod ripota marwa David Abonyo manitiere e kar thieth mar Jaramogi Oginga Odinga kama bende watudre kode e yor simu mar ong'we yamo mar mondo mi olernwa chal mar ngima mar joma ne ochopo e od thieth machalo kamano tok masira manyotimore Muhoroni. David, ka inyalo winjowa, inyalo mana lero nigi e thuolo ni intiere kanye, bende iselimo moko kuom jotuo chal margi kata ote mar od thieth mar jo TRH wacho nang'o gi e thuolo ni? Kamano nyaka sani an kar thieth ma jo TRH kama ne achopo ka mar mondo mi ane ni to situation mar jok mane okel ka joma noyudo masira mar apaya mo okel ka thieth ma kama. Dwaro marwa mar temo wuoyo gi jok mane oyudo masira ma kamano mo twalo kar thieth ma kama oko dhi kare kaluwore ni wayudo ka joma ne okel ka ne gin ji ang'wen ka nowuok e kaunti ma Muhoroni. To kuom hawi marach, achiel kuom joma ne okel ka ne otho on arrival, ne owito ngimane eka no ochopo ka thieth ma kama. Ka adek kuom mano dong' sani nyaka sani dhi mbele kod yudo thieth ka wawuoyo gi tend osiptal ma kama kama jatend osiptal ma kama Richard Lesiampe oleronwa ni nyoro ne giyudo jotuo maromo ang'wen mane wuok kar masira ma kamano, ka achiel kuomgi ne owito ngimane e seche mane ochopo kama mondo mi oyud thieth. Ka adek mamoko mano dong' to nyaka sani osetimnegi pim mopogore opogore mag lab ka nyaka sani gin e bwo thieth mag jochiw thieth mar osiptal ma kama. Koro nyaka sani mane wach ma wuok e tend osiptal ma jo TRH kae kama nyaka sani koro jotuo adek kende ema sani pod imedo gi thieth e osiptal ma kama. Erokamano Nyabonyo, kang'eyo ka chal kata gimomiyo gima ne nyalo kelo masirano osewachi kata joneno ponono ni nitiere, lero ni ang'o mane nyalo kelo masirano otieno manyoro? Masirano mane en e kinde mtoka mane wuok nyamburko mane owuok e gwenge ma Bondo ka orie Nairobi kama ne girade gi trailer kata truck mane owuok e gwenge ma Nairobi kochomo gwenge ma Bondo koni. Koro masira ma kamano mane we ka ji dhano maromo 11 ne otere kuonde thieth mopogore opogore e kaunti ma Kisumu kar kaeni, ka ang'wen kuomgi mane ochwal e kar thieth ma jo TRH, to waseyudo chal margi ka nyaka sani inyisowa ni jomoko kendo mane oyudo hinyruok maromo 15 mane oter kar thieth ma Muhoroni Sub County Hospital ne oyudo thieth kende ne ogol mo odhi pacho, ka moko 8 mane oter kar thieth ma St. Vincent Mission Hospital mayudore Muhoroni bende olernwa ni nyaka sani pod dhi nyime kod yudo thieth e osiptal ma kamano. Ka koro nyaka sani gima wayudo ka ni ji ang'wen iwachonwa ni ne owito ngimagi kanyo kar masira ma kamano ka oriwore gi ng'at achiel mane owito ngimane ko ochwale kar thieth ma Jaramogi Oginga Teaching and Referral Hospital, ma koro kelo kwan joma osewito ngimagi kotenore kod masirano mar apaya chopo ji 5 nyaka sani. Erokamano ahinya David Abonyo, ang'eyo ni nonro matut kata lipot kotudore koda wach ma kamano biro yudo kendo e thuolo manyime. Mano ripot kotenore koda masira mar apaya ma bende nyotimore Muhoroni, apaya ma Londiani kama ji ang'wen nyaka sani osewite ngimagi. Kopogore koda mano, wadhi nyime kama migawo mar